dalane. Odi. Bigi koni jini malo kon. Oh, nyakenya biane matin malo kono kodanga chopie biane. Biro. Biane. Ikona bede ka? Bedi kae. Anyalo chwara ka matin? Bedi. Okay. To ine nga? An giluonga ni MC Sube Manglas. Awuok Ndhiwa. Nadwaro ng'ato kano Zoom kapeta. Zoom no tangon. Zoom no to mana wen wagolo mana kode ga comedy, wagolo mana kode comedy moko to in nang'o Zoom? An yuore. To in yuoro Zoom mawinjo kacha? To bedang' ayude machiegni. Mana kami namba ne. Sakare gochni ane sidwani to dhi off. Gochni ane gimari mondo me dang' bende ayude thuolo moro matin ayude Zoom na wuogo. Walimi ane. Aya, ikoni na igochna nego? Wamanyi. Many na Zoom kapita no kono ni MC madware MC Sube. Atudong kase gochone tami. Aya, onge wach. Erokamano. Oyuak. Sawa. Halo. Omejo. Oe. Wachane. Ng'ato dwari ka. En ng'a? Go wuone kode. Halo? Hello. Zoom kapita. Iriyo nade? Mano ng'a? Mano MC Sube Manglas kawuok Ndhiwa. To wachane. Nabiro limi kata ayudo mana nyako moro ka to nyisa ni en yuori. Omera ang'o mibiro mana lima seche ming'e na onge ting'e ni yuora be nitiere dala kanyo bwana. Nokang'eyo mago duto te tase gik kae kona natim nang'o in madwari. Oyuma manono go ok adwar iwinja. Oyuma manono go ok adwar. Osemiyi kom. Kom to miya moro abede ka matin. Koro tim niya. Ote mapok adonjo. Iwinjo. Iyudo yuora no dala kanyo. Aneno yuori ka. Mano yuora mawuok okinyi mano nyamin chiega. To ok adwar e tugo, ok adwar ng'ama wuok kode ni liwa seche maonge ni to en bende odhi kanyo. Ae kanyo koka mano tim niya. Kaw kom, ibed go distant mabor kode kabisa. Kaso pachi obed matek tikunj pachi kaso chal ng'ama okun, iwinjo? Ok adwar ni mondo iwuok kata gi yuora no. Mano clear statement. Madam wija ni gima yuori no wacho. Omejo. Minyieno kom. Wajawuotho kode together takia gimomiyo weya nowinjo ni samoro kia yuoro monene dala kanyo. Miye kom mondo odhi obed go mabor kodi kaso in bende do idhi mwalo. Idhi yaw TV mondo ine kasi lo dho. Erokamano. Mondo ni wewe tiyien malo kuro. Adi. Omera. Kaw kombi ni dhi bed gi tich. Yo jomoko to pachgi. Ng'ato nyalo nyisa sime ni omera beda kanyo. To kanyo dala to yien ibede compound lakini pachi obed matek kabisa udhi ukaw iketi yien kucho. Ok apar ni wacho Zoom kapita monyisa gik machalo kama kaya. Kata ka yuori no kiweya wa ng'ato wuoyo go nadhi time nade an. Har natimo yuoro Zoom nade kata kana biro atime nade. An datime nade adieri an. Ano gima nya timo yuor ng'ato. Kata ka ng'o biro no. To biye bato otimo marach. Wadwa. Intie. Antie maber. Seche ka nok an mabor ahinya. Ne inena machiegni. Ne an machiegni ka. Erokamano. To ni biro lima. Nabiro kae. To ka gikara do watni moro ka okona ni en yuori koro nokona na bere ti yen koni. Ni biro. Tang'o milima mana ka yuora ne nitiere dala ka moja biro makodi kanyo. Okero mara bat nokagocho kawuok dala koro mano makosa mara tini wena we ambe nokang'e ni yuori ni dala. Iwinjo. Yuori chalo chiegni nikech mano nyamin chiegi. Inyalo kawe. In pok iwinjo kata ka ng'ato kawo nying ng'ato auchiel. Aseneno nyaka moko nyoche. Koro limbe ma kawuono no baba. Yuora na keche nikech awuok okinde duogo dhiambe ene mamenyone. Ene mamenyone nikech dong ineno ka be en nyako. Neno kata kaka kuone gima koro doga ibi duog next time. Okori kona dhi adhiya. Ito dhi adhiya. Sasa miduo tigo chona kasi make sure ni biro kodo kadwa yo manono ge yuora mano yuora manyamin jaoda. Anyalo kawo mera chakuth mondo idhi kana kama chandi ko. Sawa. Bye. Wanendre. Bye maranga. Hai. Ni agochu ni ne ayudo yuori.